kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Wayiero ofis manyien. Ofis wayiero after wabedo gi consensus. Ung'eyo ni Kisumo ka e adundo mar chama, kama chama gogo ni tolo. Omiyo wayiero kwa timo consultation with the leadership of the party, through consensus muatieko maber mofis moyier manyien. Koro wadwa aswajowa ma delegates ni wadwa chako tiyo ne party, kwa strengthen the party kendo kwa lando yore duto mwanyalo chopogo mondo wayud. PM ni kwa ajili hatuko pamoja. PM ni kwa ajili hatuko pamoja. Tukirudi pamoja na kuambia tunaenda kutatua mingi. Because of the nomination, and sio new, tunakuanga na hizo my differences, but we still remain together. So Dier, hii uchaguzi ambayo inakuja tunataka iwe free and fair. Free and fair. Hakuna mtu atakuja kushika koti yangu. Mimi sitakubali. Hata hiyo kiti ya ugavana, ikiwa viti vyote zitakuwa zimebwagwa nje na kila mtu ana haki ya kusimama. Tunataka watu wengi, tunataka watu wakuje kwa chama. Na tunafanya kazi pamoja, tushike serikali. Laktar Fred Matiang'i mabende koro lakdo gendo onkanyo kone kom ker maturu kaendi medo seyo sirikal mapacho kaendi kuom medo kanyo suru ne oganda jo Kenya akayango kanyo koni mano en mana medo sigo mapek e go oganda jo Kenya mabende nyaka mimi siwezi kuambia watu kama kiongozi tena mchukue panga, mchukue sheria kwa mikono kiongozi tena mchukue panga, mchukue sheria kwa mikono yenu eti mtafute kisu sijui mfanye nini. Hayo siwezi kufanya. Mtafute kisu sijui mfanye nini. Hayo siwezi kufanya. Lakini nataka kuwashauri viongozi wa serikali, kama mtu ambaye amekuwa katika hiyo sekta ya security kwa miaka 5 na ninaelewa nchi yetu, hii mchezo mnaanza hapa, hii sarakasi mnafanya hapa ya kuingiza siasa kwa security, mwishowe mutalipa bei kubwa sana nyinyi wenyewe, kwa sababu security na siasa hiyo mambo haiwezi kwenda pamoja. Kama unaweka amani, weka kila kitu vile iko. Sasa polisi wanaambiwa wafanye mambo ambayo ni aibu. Eti county police commander wafanye mambo ambayo ni aibu. Eti county police commander wa Kisii anasema hawezi kuact. Kwa hiyo mheshimiwa mjumbe ako hospitali eti hajapata B3, anadanganya kila mtu mpaka wakubwa wake na hajaenda huko yeye mwenyewe. Huyo mheshimiwa amepigwa ako hospitali ni mtu. In fact, in my language they say preparing budget ya kalongolongo. Waachane na hizo budget za kalongolongo. Let them critique our budget and tell us where it is not making sense. Zagoro kamigao ndo mar limbe pacho kendi mano kanyo ngire Julius Bitok koro kwayo kanyo jo Kenya kendo jo kanyo mabende koro nitere migao ndo mar limbe mondo mi tie to chachiel mar neno kanyo ni gichopo kanyo e kodwaro mar sirikal maturu kendi mar nongo jo limbe maromo kanyo e 1 milion 5 mawuok e pinje go koma oko. Migosi Bitok koro ne osida yanga kaka koro jatend migao ndo mar weche go mag limbe toko kane wuok e migao ndo mar somo pacho kendi lokro kuma kamano ne otimo kanyo e ko really the in thing. I know the PSC has done a lot. He has really led a lot of teams, led a lot of work. But I come in to pick up from there, and then we go to the next level. I want to say that I'm ready to work with all of you. I'm ready we serve this country. We have a very good country. It's our collective duty really to make this country great. And as we do that, we need to know that this country can only be great if all of us come together and be able to work in a very dedicated way and ensure that we move forward. Let us engage, let us think together, let us reason together. I'm one person who is very open-minded about issues, and I speak my mind freely, without fear and without any
worry at all that because free thinkers is what is needed actually to make the world better for all of us. Otherwise, thank you very much, PS. I want to wish you well even as we transition to Amago timore kine ma jotelo karirogo jopuonj maneno mar NAT kod mano mar Kupete kaunti endo ma Bomet akoro ni to sechiwo ng'ur margi ewi lokruok mosetime migawo endo mar somo. Jotelo go eko kotenegi kanyo kod jagoro mar duol endo mar Kupete mano kanyo migosi Paul Kimeto kaachiel kod jagoro mar NAT kaunti endo ma Bomet mano kanyo migosi Desmond Langat. Oyango kanyo ekoni migosi Bitok ne osechiwo kanyo lokruok malechi mokalo migawo mar somo mane bothuolo mar higa achiel ma bende nosebedo e apisino. Kata kamano bende gichiwo sero ne jonyuol mathuhr kaendi kuom serem kawo ting' mar nyithindgi kendo weyo sigo duto e gok jopuonj ma pacho kaendi. Giyango bende nitiere fuok monego bed ni dino pacho kaendi e migawo mar somo kaluwore kanyo endo kod they must also talk to their children. They must have a dialogue. For everything to succeed, there must be some dialogue in as much as the members of parliament did not allow teachers to have corporal punishment in our schools. That was where the problem came. Ako yoyo madundo janeno mara Kala TV kikidhi mabor to kunyerere machuo kodogo kaidi bardi nyime kod miyo weche manyien maponitere mesa wa kaindi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo wadhi nyime kama yudo kanyo koni kweth mag jotelo mobalo kanyo kod piny owacho mowuok e kaunti ma Laikipia koro ramoni kata nade to gibiyie mondo piny owacho ma piny kae mathuhr kaendi mondo koro dhi oger kar karantina mar rito jotuo mag Ebola e kaunti no endo. Giyango ni kata nade to gibiyie ne sir moro amora mar omenda kawuok e piny mar Amerika mondo mit chwal pacho kaendi kata mana yor hola mar temo dino kanyo fuok ma bende oseneno thuhr kaendi kaluwore kanyo endo kod budget ma bende ne osomo Odiochieng' endo manyoro. Jotelo go kanyo loso to yango kanyo koni kata nade to gini yie mondo kama kamano ma bende koro biro keto gimo ganda ndaki mondo timre pacho kaendi. Giyango ni kaponi chik mar yudo omenda kuwuok e pinje maoko go en mana ni mondo giyie mondo miger kar karantin e pacho kaendi to giyie mar kwang'e gope nyaka chieng'. That is the extension of neocolonialism in the present world, where you are coming to rule us by the fist. If this current finance bill, 2026 finance bill, it will be passed or will be financed of the gaps and the deficits thereof out of this year's budget. Kama pesa tutapewa na Donald Trump, tumesema ikae.
If IMF, the condition of funding the gaps and the deficits that will be introduced by William Ruto in Kenyan parliament today or tomorrow through finance bill or through budget estimates, if the condition of funding it is the Nanyuki Ebola quarantine, wacha tukupe na njaa. 1.7 billion shillings. Maginyalo yweyo. Iro makamano bende sweyo kanyongi maginyalo yweyo. Iro makamano bende sweyo kanyongi kruok ne jogo ekoma hikgioniang. Wakeni mayach kachielo kod nyithindo ma pod nitiere piny. Giyango kanyo iro makamano nochako kanyo neno juma mokalo. Ka bende kanyo wuoke kar puko taka manendo mar ECCL. Jokanyo eko mawuok duol mochung' weche mag alwora pacho kendi oyango ni gibiro timo nonro matut ewi rango ni tena mane koro dine Mikel iro maket kod mano endo mabende na kinde ni endi osoyo lal mathoth ne oganda go eko mawuok kar chung'or bura endo ma Kaputei. Tumekuwa tukingangana kujaribu kupata watoto lakini A company can just burn this waste in the open, affecting the local community here. Gavana Makitui Latar Julius Malombe koro kukwayo kinde dak Makitui kachiel kod mago koma mwingi akawa singo negi kanyo kono biro timu duto monyalo mar neno kanyo kono ber chal mar arita mane gwenge makono magi biro bende kalore kanyo kod wach mar nek mahoyaye mosebedo ka dhi nyime county no kama bende ringreso bedi ka ikwanyo kama moko bende yiko yo moko dhi kanyo endo kod chike mapacho kaendi ringre moro mo kanya birio ne oseyangi kama moko ang'wen to poko fonyore ni nyalo bedo maganga wageni wayango kanyo koni apisaz magarita matur kaendi wasedonjere wach maket kod mano endo kendo koro ndao mar chik mager ibiro kawo ne achudhe mabende koro ibiro yudi kanyo kod tudruok e weche mag nek maket kod mago. Fellow citizens, I have received with deep concern reports regarding the discovery of human remains in several locations within Mwingi Township over recent weeks. These incidents have understandably caused anxiety among residents of Mwingi persons. The identities of the deceased, their ages, and the causes of death have not yet been established and remain the subject of ongoing investigations. The latest recovery follows earlier discoveries within the same area. On 28 April 2026, the body of an unidentified adult male was found in Kanginga area, Mwingi Township, which is near where the other bodies were also found. And on 25th May 2026, 2 additional human remains were recovered from the same locality, comprising the body of a male and a severed head. Nonro pod dhi nyime ewi nek mar japuonjre moro ma grade 2 e kaunti ma Kakamega kod nonro ewi achich ma bende tudo kod nek mar japuonjre ma kamano. Kalore kod janyuol mag japuonjre no en kanyo koni nyathigi ne olal kama bang'e ne giyudi tok ndalo 2 e puodho moro mar niang' ka koro jogweng' mane kanyo kod ich wang' malich ma iwuoro bende